Chenro ni endi mar ng'e jothumbe wa kawuono ni endi wuodh ni okelwa nyaka e gwenge mag lak nyiero mayudore e Suba ka e kaunti ma Homa Bay, kama bende wadwa go mbaka kaendi e dala mar Odosh Jasuba, achiel kuom jothumbe go kuma bende ong'ere ahinya koda wendege madhi mapiyo piyo kaka iwinjo ni enda aol ka nikech en got manyaka tweny to wan wajokano ok wang'iyo gi got. Kwa hivyo gi kinde ni endi aneno ka entiere e dala ka ochung' mos oritowa mar mondo mi wago kode mbaka ni endi. Arwaki ni machiegni e chenro makama, nyinga en Solomon Atito Kafaya e chenro ni mar ng'e jothumbe wa. Odosh Jasuba. Yes. Aneno ka iwe dala bana. Karibu sana. Karibu nyumbani. Ndalo mang'eny. Anti mabero siepna. Nyasaye ku keli mi donjo mi nyaka ket pacho kabisa. Kabudo kura mor kabisa. Aneno kikelo na welo. Aneno ka in gi pith ka. An ka gi pith opogore. In ga tudo. Mbata nyaka guogi ni ka nyaka German Shepherds gina loro ne gi ot kocha. Adier? Mai dala. Koro ing'eni kocha chakane wabiro to walor lak nyiero. Lak nyiero center kacha. En gi nyalo poni ogeng'o nyuol ka gino geng'e kacha. Okay. Kamano. Koro nyiswa ni ma koro kama e dala ni ma od. Ma od dhako mar ariyo Zainabu Achieng'. Okay. En Achieng' manyaka luocho Miss County. Miss County. Ma kore ode. Kamano. To matung' cha ma kocha cha? Ma kocha cha to koro kamadhe. O mache dala u? Mache kuma ne yae? Mache kama koro nyuola. Okay. Kamano. Koro ma od Miss County. Kasto madiere ni? Ka ma od Millicent Manyasigo. Yes. En dhako maduong' do? Ma koro od Mikayo. Ma oloyo mon gi yiengo. Mas mana en kamili. Okay. Kasto
Ma to kendo koro od Morin manyaka Twenga. Kamili. Okay. Kasto matungcha. Macha to koro od Masi manyaka Tiga manyasuna. Okay. Kamano. Yeah. Amosu gani? Unani? Koso koko nega mosu ya. To mayiro nego wene gane ya. Oh. Okay. Asante. Magi joko doste. Oh. Dosh Mano Masi. Masi. Yeah. Kasto hapa ni gidik wangu wangegi mbele. Kamana hinya adwa ni mondo wadwa bed kata chawagane mbaka ni ndi matin. Mar mondo mimina jogi sigandi ngini jathum ber makelo ji dala ne ka koi kelo dala nikani. Mara dala bedo go tek? Yes. Dala bedo go tek. Sana bana. Joma ng'eny ngini ji opango nyaka gorofe. E town. Nana kana no kinywa nyaka stima ka bwana. Stima go ka ot nigi to kende. Koro kocha cha kidhi kon man. Kadhi kon mane. As in ma koro kon man. Ma ko pod mana godwa. Kon luon Nyamasakwa. Auru lemo ne bathe ka. Oken Migori. Kama wantie kar kane pod wan e Suba gat kidhiya midhi mang'eny ahinya. Tidonjo Karungu. Okay. Motende boda ne gi bathe kamoro ka. Ero kamana ahinya. Adwa wago mbaka ni ndika dakika moro matin. Mondo mi ji ong'e Dosh Jasuba. Oloyo mon gi chiedo. Kamili. Donge. Asante. Mana kamano nyakwara mogegi kinde ni ndikoro Dosh Jasuba oserwako e dala ne ka kendo bende waseng'eyo mathoth ahinya. Kata kamano koro ni ndo ni mondo wago kore mbaka piny kwa bet kaidi. Ma ndikoro laro mari do. Erokamano madalana. Ka thuolo makende mondo irwakna jogi kiko tiyo gi kamera chande. Ka inyiso wagi nyingi mantiere mar ji okong'eyo mabende samoro oken maru sani ka achiel koda samoro nyuol mari onyuoli kanye idongo kanye isomo kanye. Erokamano Mr. Kafaya mokwongo arwako ute amor kod biro maru nyaka dalana. Kendo Nyasach kwe omede wuotho kodu kata kopone ang' uchako dok to bende kapod un ka bendo ritu kata guok kikau. Erokamano. Koro nyinga iluongo ni Francis Odoyo Awuod Sato. Ma dala wane bathe ka tambe koro ma dalana. Ma koro dalana. Koro Odoyo cha nolok in short iluongo no Dos. Koro ng'ato nyalo luongo no Odoyo mano nying madala. Ng'ato nyalo luongo no Dos mano nyinga mar mtani oko. Kamano mar biashara. Nyinga mar japuonj mar skul bende Francis. Kiwacho ni japuonj mar skul nyalo mana tero matin komakore koda weche mag skul isomo kanye kasto ere gima miyo iwachonwa ni nyingi mar japuonj mar skul. Gima miyo awacho ni nyinga mar japuonj mar skul. Japuonj luonga gi nying makora wacho mar Francis Odoyo Sato. Ong'eya gi nyingi adek. Mano nying ma japuonj ong'eyago. But jagweng' to ng'eya gi nying achiel ni Odoyo. Mako medo machielo to medo na nying babawa. Sato. Koro Sato. Odoyo ka Sato. Mano gima nyaka to en ong'e. Lakini mama na gi baba na gi japuonj mopuonja. To ng'e maber ni an iluonga ni Francis Odoyo Sato. Koro mano gima amin. But somo, achako somo gi Godolo Primary School. Kachako gi nasari. Dalo cha ne wan waonge gima sane ni. Ne wan e nasari mando wang'eyo to dhi class 1. Asomo kanyo nyaka class 3. Kaso class 4, 5, 6. Abedo private school Our Lady of Aurora Marist Brothers. Then 2004 kakora ja class 7 adugo Godolo keche ng'ama ne chulo na school fee kocha notho. 2004 you became in class 7. Ja class 7. 7. Yeah. Okay. Then class aboro atimo 2005. Then 2006 adhi Chemelil. Koro kone moko atemo tiye oko kaso bang'e no tadhi atimo course mar driving. Okay. I'm a driver by my professional. Oh, you driver? Yeah. Mano class mane mar gari? Anatimo gete. Nyaka lori.
nyaka lori. Okay. Anyalo mulo gi te. Okay, sawa. Kara kamano endo thothne ibiro ka samoro ji ong'eyo ahinya mana gi weche mag thum. Awinjo kiwacho kanyo wach mar japuonj mar kwaya. Maendi nobiro nade? Ineno ka ni skul, awach ni kachako gi kapod wan e class 3. To thum makora timo ni, ok atime ni nasomo skul. But en juogi manochaka katin. Koro nenyalo yudo ka samoro ka wan e class, samoro koromo sa break, samoro sa lunch, samoro sa games, iyudo ka wago bui bench, wago dombolo, wago dombolo to ji miel. Kana biro ga dala, sama goro gogi godhiambo, kwadwa dhi, kakoro wan ka sapod wan e lower classes, ka nok wadok ga school. Bang' sa lunch, koro wadhi ga e dho nam. Wadhi luok, kichwato karo ka wan e dho nam. Wating'o kubni moko, like kube mag lita beach, lita 10 gi, to ne thin kuomo mano thoro ting'o, lakini mostly wang'eny gi lita beach. Koro lita beach gi, inya yudo kitura tura kede, ma en diye me bumbi kama, en chwada kama tuwera, vero nyaka kuchope dho nam. Kwa chope dho nam kuoyo, be wagoyo kama jibiro miela, jomo miela kaka otum mayiglo go. Koro ne wadoga kamano, kane gino ne developing ngimana kamano, kana dhi e private school, to koro ing'eni kachacha ing'eni tugo ne onge mang'eny. Wache bo number 1 obedo fence gi sing'enge. Sing'enge be ka okile ng'ama nonge yiecho sing'enge to gikadho sing'enge ok en gima yisi. Biro chwadi marach. Koro ing'eyo, ka wadhi kachacha, koro wachako, kacha koro ing'eni namba 1 ni dholuo koro ing'eni wuoyo onge gi dholuo. Standing then we were with brothers, ema be ne puonjowa, moko be aspirants moko. Koro yudo ka joluo ne thin e skul, ok ne nyalo yudo kata kopono jaluo en achiel moko kata ariyo, to be onge samo nyalo ruhusu mar wacho dhokno. Koro mane kaka ne wasedak e skund cha. Koro yudo ka kapod nyoyo ya e skul moro ma oko koni idhi e private kacha, to yudo ka koro wuoyo ne thin irwa nikech pok ing'eyo languages gi e yo mowinjore. Koro kaka idwa medo wuoyo mang'eny malong'o, yudo ka ngona nyama thoro ling, ne wa keep quiet most of our times. Luoro disk. Luoro disk. Ionge lugha. Okay. Koro mane kaka ne wabedo e school, then education manomiwa mar wer, to noyienwa ni wanyalo wer nyaka dholuo. Kaka ndalo mag sport mag wer, alafu seche moko ne nyalo bedo kaka welo moko mobiro, momakore gi weche mag school no. Yani awach nang'o, kaka like founder members of the school. Koro samoro gibiro, watimo negi entertainment. Koro sechego oyienwa wer gi dhok moro amora mwanyatimore nade. Koro nitie seche moko ma brothers ka wasungu ka kobiro, nitie wende moko mane brothers wegi mano puonjowa, mano wanyalo wero. But koro mopogore mana machalo bela mano wawere sports gi eki. So koro an kaka soloist mar jo school, an mana wer negi. Koro wer no develop ngimana kamano. Koro bang'e to ne gimoro around it was kaja class adi, kaja class 7, 6 ka 7 ka. To ne nitie pastor moro nobiro yalo gweng' kelo ni Titus Jabuya. Koro Titus Jabuya noyalo kawa kanyamwa ligega. Ni iga biro ma ndalo biro ma koki kende kochako ne wang' to dhimna ni nigi ndalo chirri gi long, nigi ndalo chirri. Gini ne wawinjo weche ne noyalo go prophecy kabisa. To ka noyalo to gik ma noyalo go noyalo gik ma moko neno mani mago timore. Koro kae mono chako kelo lokruok mondo wachak pie wiwa mar adole mar vijana, mawundo waga ahinya matimo ahinya ka. Koro waweyo. Koro wachako bedo kaka joma ne chako dhi e kanisa moyudo lokruok. Koro from them nalokora tabedo Baptist, kanisa mar Seventh Day Adventist Church. Koro aja adwen. Koro kanye mana lokora godo. Koro from there nitie bwana obi na yudo kaito already ne ento nene within the church, to nembe no somo ga prophecy gi. Koro jamani ni Lionel Stone oyiere, en gudu wada to dala gin toke maloka. To nokawa gi Lucas nitie bwana Lucas na somebody Lucas owa Mikuyu kocha, but is the late nosetho, Victor Lucas.
Koro Victor Lucas non koro dak na somo books mag prophecy like the National Sunday Law, the Secret Terrorist, the Holy Spirit, the Great Controversy plus Bible Code. Makuru in ng'ama nodongo ka kijana ma ohero kanisa kabisa. Kora chaka dongo mana ka kora afuna mana ka kora sigi class 6 ka. Koro ka ndiye michako bedo japuonj mar kwaya. Koro kanye ma kora achako donja join kwaya kamba ama kwaya member. Okay. Koro bedo nani ko adhi chako puonjo kwaya ma kora chako timo ka siwuok oko. Okay. Mama na chako timo gi miranga. Ta chaka time kademo wiro nyapala. Akunga chaka wiro nyapala kasa duogo kademo ka miranga tadhi chemelil. Koro nana chego. Koro chaka timo puonj mar wirne achego girls. Koro achego SDA. Okay. Ka wuok kanya dhi semerero kukumu. Kanya bada chaka puonj. Koro kana kaka namedo time. Niyudo ka ji odhi piem moko mag wer gine kumara gama serious wa biro namba de kum kanisa da ba. Koro miyo nyaka iluongo ni jokwedhe ma kanisa. Nohero ma kapok onena ka dhia kanisa to ji onge. Then ambe na yalo ne ga jomoko tije obe na yalo ne ga yalo be na loka mobile bile joma jo Kristo kata nyaka wuono. Adier. Yeah. To ing'eni sani ji ong'e kaka jathum mar ohangla mapek ahinya. Ma bende mostly ang'e ni mbele ni abro dok mana kara. That's good. Onge gima ng'ato sike. Koro idhi e kanisa mogik karang'o? Santo nyaka dhi e kanisa mogik. It's almost a year. To jogi gi be dhi e kanisa? Joga gi to dhi. Gieto kendo kata ka biro dala ka yoro ni ng'ato ok odhi to akethoro na kodgi. Erokamano ahinya. Erokamano. Mana matin nono, ere kaka ne yudori e thum mar ohangla? E bwo dakika achiel to. Erokamano. E thum mar ohangla nokwongo seche ma kaka ne okineno ka nawerga to wende moko chal mag dombolo mnogo gi kubni ka to ne asedhi mana zezoeagi ineno kasto nawago gi chalo lingala gini ka yudo ka dhok moko winji cha waloke wawinjo samoro moro ni sama mama kelo mbuta nyithindo lengore ng'ato ka ng'ato to mana gi dise ni mama to na kaiwe mama to kito to assume to ni mano ne wawinjo dhok mana gitimo nade sangulo mama moro bende nitie ni Jael baya gi manji talengo koro Jael no was a brother ma msungu mana mororeka koro kana wane schools makone ni orodho manji biscuits maklo ni manji no mo gerore koro obaya gi manji talengo Jael but ginen bathu moro ma language mo kwa understand koro ne aero ga gogo moro no nanda kinanda mar dhok ni Matoni nyadundo gono. Matoni nyadundo gono. Dako ega di mal katoni no biro ka uno rado kode sani wada goe kode. Ebe ang no yie mandi odo sibe teme. Koro onanda ni naero ga go kabisa. To na bedo interested gi kaka no dongo mayaka ne goe. And in fact dongo mayaka no mora seche makoro gi chako wangla gi chingeni ngama no chako wangla mar piano nene Tony nyadundo gi Jack nyadundo mowadegi followed by odongo mayaka. Ineno. Koro kagi tieke to Lady Morino donje makore go gi pianadi ariyo kasta biro gimi go gi pianadi adonje gimi go gi pian ariyo mane mogo go loyo mun gi nyono gini ka Miss County gini ka go gi pian ariyo ka donje album mago ka jomo agoe bang maber go ka jomo chuma ka motingo Franco de Momlika Muizi karkanyo e makoro walu mana thum album lo bang lo mon gi nyono to album no koro go piano di nikech jo keyboard ne an godo to ne kil ng'ato dan mono ne ko timre nade ko go keyboard ng'ato go ne koro ne keto keyboard adi koro album mal ka jo mo lo bang lo mon gi nyono en ago gi keyboard adek. Yudori e thum mar ohangla ni nang'o nikech ntiere jok ma samoro usebedo ka wacho stories ni wuok e lwet kiang'ane. An kaka neno na chako gi onanda cha ne nitiere jokarungu moko ne niedho nam morore ka to ne gitimo gigo bunde oporo waroto gi kagulu mikudho tambe ka dhi go onanda na cha to an be koro ka wer be nasechako ng'e wer tachaka donja kum koro kadayudo ka ngembe ng'abe jawer motegno onge
koro an mane koro achako adagi ama koro awero wende minyalo chul pe inyalo uwa gi pesa moro. Koro kanye monochako kelona mondo atem tiyo kodgi kamano. Koro chieng' moro wadhi yawo ba moro mar mama moro Lwanda Konyango Kadim. To kabiro dala ka tanwang'o ni wanga Jakolando nomanya ka guma Wuda Yieta. Uma Yieta to koja keyboard mar Elitoto masane ne. Gibiro gimanya ka ni oni. Koro amba fuatilia gini kichambe ne chunya gombo wer gi piano. Kwa hivyo machale ne gisewinjo umbi. Gisewinjo umba gisewinjo ga umba. Koro gibiro gimanya ka. Ambe bang'e tadhi afuatilia ng'ato manyi nyakivi manye. Kadhi tanon kaka ne gin gi bwana Mondi George Njiwa. To ne gigwenyore. Kaka ne gigwenyore to koro gin ma ginyalo lero mang'eny ka ne gin ma ging'eyo. Ok adwa dhi e rumas. Gine gigwenyore kigin. Koro wanga ne be ringo ng'atadi. Koro gimanya mondo abed kaka Tin Resa. Koro adhi bedo kaka Tin Resa makacha. To tije maber wanga no dhi mono keta iluor mane an godo kode. Kata nyago umano. No wanga no keta mabedo nyaka kaka chalo kaka awacho nango jakom mar band ne. An emna organize everything. Kata mana pesa go ne nitie secretary mano miya no thimo dia manyako thimo be na tho bondo kone. Ne en ja drum tenem no miya kaka secretary mara kasa mano yier no de yara kaka koro jakom. Moko in mane mako pesa. Koro pesa kaka ne donyo kuom in fact wanga no kwachwanya ni pesa mon tim no walaro hapana. Koro wabeda beda kamano mwadho gocho kamano ne Remba. Kwa hivyo kangane chula Remba. Kawanga idonje higa man. It was 2008. Okay. Around 2007, 2008 kanyo. Chula Remba koro. Wabedo chula Remba. To waduogo. To kaduogo dala ka, to tuo moro nogoya mara onda nafuolo kabisa. Koro bang' fuolo na mang'eny ni, abudho koka dhi okadok e tich kocha. Joka bi okofuatilia mondo penya ta ng'omi okatimre nade. Ok sech ne wabiro rusa, samono nyibedi jidok cha okadok. Koro gini kana dokta yudo ka wanga gino ni kes moro matin nyandiwa kanyo ka nigi mien ode wat ne gidwa gwenyore matin. Koro ka Uma Yieta ja keyboard no wanga to kaka nodonjo ne mano ka winjo ka nomora. Kech naneno no nyathi matin bang'a. To ko gik namna ni bwana hiko kidako thum dalo gitanyi in kama nade ka kidako thum to we kidako thum to chak wuotho dhi wan puro dhi luoko CDs mag wanga dhi luoko kene kure udhu tim go thum godhi amanya kod thum dhi puonjo kod thum dhi puonjo piano to man kaka dang ju ng'ato kata kino ng'ato nyaka sama matuo machalo kama dang donjo kume ko gino donjo na to ne ok anyiso kido moro amora na chako na wuotho duoga dala. Koro bang'e no to ka ata gocho ne mna George Njiwa mane gigwenye mane giwere mno pogore kuom gicha. To George Njiwa makadhi to embe no gocho Remba kore ba machielo. Okay. To they join George Njiwa. Emakaso compose wer mane ower go duoro minde. Kwa hivyo mae gima nogoli ka mane gima nomedo chwanya kanyo. Kakoro jama no dhawo na moko loka mana kanya thito tuo be seche ga tuo monje en mowinjo go na pole. Mane to gima nogola kanyo for real. Erokamano. Now nitiere thum ma ji ong'eyi godo mar Millicento. En wer mane omako mach ahinya. Erokamano. Millicento en achiel kuom mondu tenika. En jaoda maduong'. En jaodi maduong'. Mikai. Nuromo kode nade? Nyakoni ne aromo kode gi Sindo. Nyakoni nago thum Sindo. Koro nyakoni kana go thum Sindo to nyakoni akungara dwara kwa tieko go thum to wayude ka ng'at koywak e kindudi moko. To wawinjo ng'ama ywak to kwadhi no dhi ng'eye ni ne wan gi jo grupo mar jothum gote. To ang'o ma time ema koro okonwa ni odadhi kadagi monyuolo mingi. To kamoda dhi kadagi no oluor kaka dang odhi kono manya ng'ama dajo madang kowe to wagolo jo grup kate. Kech none ne ng'ama no trust nyawadgi ne onge. Wagolo joka wako to maka kode wang'olo moro mar kuo to water nyaka dagi gotieno no. Koro chieng' machielo arado kode film kama no ja watch film. Koro arado kode film ka abedo ka kare no sebedo mbele koro to timo mudho kene ng'ama no sedonjo. En to ginyalo neni. Koro an kara winjo ng'ama tuo mang'eya to kaloko ng'ata ido ka kaso miya soda tamada. Koro kase madho soda ni
ko anage wabedo de friends kamano mano gik ma chieng' mar ariyo chaka yude kendo koywak koro kara afwenyo ni sechegi kane nitie ng'ama nokawe ga ka kara ng'at ma kare gitimre go nade ema giywarego kar chal ni kane odhi nade kia odhi oluwo bwanano kiwat ne odhi oyudo gi nyako moro kia bwanano kia ogoye koro magi gik mane kara ne kelo sida kwindi koro bang'e to chieng' mane koro gikni koro awuok aduogo dala ka gima ne miya duogo abiro dala e rusa to kadok to ng'ama ne wuon vyombo manomiyo vyombo mane watiyogo ng'ama noketo mane miye duoko ne salary miye pesa ne mar vyombo ne kare ng'ado pesa ka to koter koro an ka dala ka e rusa kadok e tich tayudo ni vyombo nyokawo sound system speaking ka nyokawo te ang'o motimore ne be nolielo nyokawo gigo ne abe ni maka meri ok ter return to return pesa mong'ado ka pile pile cha tado timo nang'o koro achalo gima kwa mosindo aonge transport kaka duogo koro kae ma koro yudo siepna moro luone mosura lego fundo wacho papa ja nobere beno apan noduogo tho koro Musa na ema nyisa na mera wadhi kode koro wadhi udho chiemo ot tadhi kode to kona ni bwana ami siling 50 ne kinyalo madho godo breakfast moro gokinyi agone erokamano to ka piny oru gokinyi tawuok katimre nade awacho ni pesa ne nyalo idho ga piko nyaka ro tairi gi tienda kawuotho kadhi kanero malungoe tadhi aneno kocha be chak wuoth gi kocha katimre nade kadhi dala tarado gi bonano ni Cardinal Owuoro Minde masani koro yawo ba moro ka Club 04 makinyo koth jar pogi kiny goche kiny koro Cardinal ne akon ne bwana dhi dala to kon odosi so dak ni kona ni ne idhi dala donda manyi kata siling moro 100 ami kae ta ka ogodo nywa dhi ang'ena kanya yudo 50 moro kami to dhi omo na siling 100 to ka fana ngi siling 150 acha ne bas ma atera nyaka Ngiri kora kaduro kora dhi nyaka Ngiri ka chopo Ngiri ana dhi nene kanera mari ano goroba piny mwaloka mondo kinye chak safari gitienda kadhi dala koro kanyo emane sama na wuok to ayudo nyako ni jaoda mamilene kowago pichni moko to kawo picha ne moradi to mien nikech waseneno wasekonye didi kwa koyo kanere kadai gotieno koro jaber mi picha koro miya picha ne moradi taketo picha ne kora kama koro donge ana to atama ng'wech ga piko yudo kwasebedo wi apiko anyama ng'wech ga piko kora bira dala kone to ka biro to ko wuok Ngiri to Ngiri wuok saa 12 odhiambo kwa chopo Nyandibo tayudo ka boy landlord ne gocho kaka onda kagulu to dho miel boy ni to kwa tieko miel gima tana Joshua dede to kiny gokinyi aboyo nokawo nanda na gotieno aboyo gago nanda na ne maboyo e pona ka modhi nindo go nanda na cha ochuno ni kora bere ka rita boy no kata be nafasi aboyo dhi go nanda na cha kwa hivyo kama ndiye kaka ne yudo Millicento ma ukendo koro kiny ne gokinyi godiochieng ka boyo sechiew to miya nanda tawuok gi tienda to kango na chako wuoth maber mondo wuoth gi tienda kabiro dala to ayudo bwana moja boda bona boni nyakwar magulu en mioro kono jamioro boni ne motinga gi piki nyako kilo loro lak nyero to kachopo dalo naka to nyaro wadwa kona ni to picha mane kore ni picha ndasengeno nyako ni inende kanyo nyako nasiro modho nam mwalo nene kino no rwakore mna kako rwakore nyene ing'eyo ni ne omiye goti na juba pate ma wuon mami no miye goti na juba mondo kele dala oni kata wuok tadhi lak nyero tatemo manyo ndache lak nyero kaka dang' sama winyo na jalak nyero center koro manya samoro adhi kanyo kaneno ndach nyako no kan gi picha ndaka penjo ji koro kae tadok kama chomorore kama adhi kotina juba cha mano miye cha to nyathi nyar wadgi tira juba ne moro kayudo ka usoro bullet nda to kane ne nyako no gotina juba no kono man ma jaode no nyuom oni tadonjo dala gi nyako mano konane to ka donjo na ono tina juba no sekono jogo ne en gi wendo ma already gweno se yang ma gweno chieke kendo ka
Okay, sawa. Koro chieng' no aparo ni bor kabisa. Koro asomna tieki. Koro chieng' no ema kana nyako no adhi ayudo ka nyako baneno kosewuok riwo. Owuok otiyo juba cho riwo. Koro ot odhi manyo dala wa kende. Okay. Ng'ano oneno ok datere kuma dala wanitie. Koro bang'e no to donge ka biro to kako neno to renga to biro to romo na omosa waga. Kwa biro kode nyaka dala ka. To jidala ema nokona ni in isenwang'o dhako kichako we dhako no dhi. Mano wachi. Kamane kaka nikendo. Koro mane kaka nwarado gi nyako. Mane kaka nwakendo gi. Okay. Now, e kinde ma kakoro watie kada ni wakaw yweyo matin. Mar mondo mi waduogi. To miya mana wacha achiel kende. E kinde ma koro ikusegolo wer ne Millicento. Ma koro Millicento chwado cha. Ang'eni ni luongi e shows kuonde mopogore. Kabisa. Sindo ka endi bende ne yot mondo mi dhi lose show magore ni gi kwe. Abudho sana kapok tadhi lakini aduoga dhi. Ang'o mane kelo budho? Donge koro ng'eni ka ne pok oluoga Sindo. Ne ok yot dhi. Mar ariyo jogacha bino kanya kendi seche go ne nigi ich wang' maromo nade. Nikech dhako no kono osechako ringo we mochako duogo ira. Okay. Erokamano ahinya. Waduogo ka endi bang' kinde machuok kende. Pod wan gi weche mang'eny kok wadago mbaka ewi thumi kaachiel koda mamoko ma samoro isenene thum. Odosh Jasuba. Nyakwaro mogi make mana gi kanyo endo en sigana mar Odosh Jasuba, wantiere dalane ka lak nyiero. Nyinga en Solomon Atieno Kafaya. For all matters health, watch Ndakitari in Kikuyu, Penj Daktari in Luo, and Uliza Daktari. Hivi viharusi vinatoka upande wa roho, wa moyo. Uteredio horo wa wellness check-up. Tafadhali, enda uone daktari bingwa ya mama. To milk ni emokano nafas. Get more episodes of these informative shows on Viusasa. Piny ma ji dwaro ahinya bedo gi geno, nitiere kamoro ma yie manyien yudore. Bie chokruokwa ma juma ka juma mar Sabato mondo ilam Nyasaye kendo ipuonjri muma yo matut motenore kuom adiera mochwere. Paruru chieng' Sabato kendo ukete obed maler. Nyasaye oseluongowa e kinde makende mar lamo. Kokalo kuom weche mamulo chunji kendo konyi sudo machiegni gi Kristo. Oganda manigi yie bedo joot kuom Kristo kendo luong mar tiyo ne jok moko. Injili ngima Sabato sari okinyi mana e Ramogi TV. Mama, Masi, Aruno seria Masi, mama, Lando Masi, Aruno seria Masi kalano seria. Bas nyakwara mogi tielo machielo kendo mogik mar chendo niendi mar ng'e jothumbe wa kawuono niendi wago mbaka kod Odosh Jasuba, wuod lak nyiero, Jakanyakonda. Aneno ka tuwecho romi ondiek. Chali ne in gi kama dhi. Chali gi kama dhi no. An mai ka karwa kora ka antie en mane. Ka achalo kama dala na chalo achamo Christmas chete. Okay. Iti chiemo ng'eny. Sawa. Now, Odosh, king'iyo kata mana samoro weche momakore koda thum. Thum nigi challenges mage. Ere jok ma samoro inyalo neno ka gima nomako lweti momiyo ibedo ng'at miluongo ni Odosh Jasuba e thum ka. Onyalo bedo jothumbe, anyanya jothumbe weteni
bed ng'at mane kale lwete ma samoro jiwi kata omi paro moro mane itiyogo mokonyi. Ineno, adieri mantie kabisa, an kopogore gi thum mago gi wanga jakolando, ma yawa koro bando. Nikech e thum to nigi challenges mang'eny. Thum nigi weche maricho, thum nigi weche ni chudi, thum nigi wach mar juok. To ng'ato nitie nyaka jathum manyalo timore ni odwari kata oheri. Kichak iduogo ifwenyo tifwenyo ni ng'ano be olokore mne duwi ni yori. Ing'e ni e thum ka, gima adwa na wachni madwaro mondo mi anyisi makelo kata fail mar jo thum mang'eny gin jo keyboards. To kendo kidwaro kendo jo thum mathuo jo thumbe mang'eny, the same jo keyboards. For example, sani koro gima dong' ni sani koro jo thumbe yware sana ma kendo jo thumbe kale mang'eny kendo time marach kabisa. En waya. To waya ni ng'ama goye? Jawer koso ja keyboard? Ja keyboard. Samoro bende jawer nyalo nyisi ni adwaro waya ni oring kama. It comes a time mana chich ga ni kopo ni jathum maber to ok owinjo bedo ni ida kono jawaya ni ogoni wache ka idhi e recording. Onyalo kata timo ni mani stage. Ing'e ni an anyalo bedo kaka an to Kafaya nyo golo thum nyoro. To thum Kafaya ni seche moko an pok adhi online matime nade manene. To ja keyboard na seche moko adhi online mosenene. Tambe samoro kiny orucha adhi ang'owa e recording. Tida no kawaya manyo Kafaya gocha. Samoro nyi podi winje studio. Waya manyi gocha pod thumi no ni studio. To wacha ni mida dhi gona ni mana macha. Ngene kanyo namba D. Mana chajo go ja keyboard. Okay. Halafu wan jathumbe waricho gi kumora di. Isewinjo thum miwinjo ni ma te e thum Kafaya kendo se goye machiegni moseloyo higa achiel kata higa ariyo ma kata video nosegol ne. Imbi chak iduogi wuok gi thum ni chak idogo di studio. Thum nigi challenges maricho. Ing'e sechegi an kaka an ang'o madhi winjo iri. To kata ka ling'a ni ok adwa wuoyo kata sani moko timo to kadwa wuoyo to anena. To kata gin jogo nyaso chako na kaka sechako feel guilty. To aling'a ni samoro kiwuoyo tirach. Kidi wuoyo tirach. To chieng' moro ng'ato ne mak ng'ato to de tim ne ng'ato gimoko winjore. Kasi bro wachi ni ng'ano samoro ok en ngabe. In fact thum nigi challenges mang'eny sana. Kich achielo ma jomoko kwe, jomoko be nomedo hera e kindgi. Koro sana joma hinyo e thum ka jopiano. Mana gi kama imake godo no endo, kama ikelo no. Kapok ihinyo ng'ato, kata kapok imako ng'ato, in gin moko kuom okenge mage mikawo mar neno ni tiji mowuok e wiyi ma en pachi, ma in emiloso gi pachi kod riekni ni, iketo ne andiko kata timo ne ndikruok maber mar mondo mi kik ka dipo ni ng'ato donjore to inyalo dhi kata ka jo MCSK gintie to inyisogi ni ma to ne en copyright mamara ane mana lose. An e group mar MCSK nasa register. An kodgi. Ngija ng'e maber ni ywag nitie thumbe moko ma ywak ni ng'ane ne ng'eny kata moko sani osetim nyaka moro nitime koka sani nigolo manyo gol sani manyien. Ma kiwinjo ka winjo nyawache to en nyaka twe ng'ate. Gin okenge mage ma iketo mar mondo mi geng' magi kik timre, mondo mi ji oluor ni mar doshno to kikwalo to teri. Ing'e niya, Kafaya Jose wasebedo medo kwadewre. Wasemana bedo ka wadewre. Kisie to winjo ng'ato sie to winjo maki. Kech okenge maketo kanga wacho gi to jomoko be dhi winjogi. Igere kana se register masebedo achiel kuom joka MCSK. An right mar dhi donjo ne ng'atno ka thum no nasekawo masetero kacha. Okay. Iwacho ni thum nigi juok. Thum nigi juok mang'eny. Ler nwa tiema. Thum nigi juok mang'eny. Inyalo wuok nyaka ni dhi go thum kama ma thum tami goye.
thum ok otami go ni wero tami. Thum nyalo gik makata thum no sound system no tamre tiyo. Mano nitie. To thum no bing'e ni nyalo kata kai maketi piny. Mibede makoro ok iti. Thum nigi weche mang'eny e gik moko yani ng'ato dak neno tiyo tich wuoth ajuoga omanyo kaka dang' los ne gini ama otiek ng'at cha mondo yani gin weche moko modwany mokora kani seche mamane iwe ne ng'ano chamo mwandu ni mane. In fact an ka faya nyisi kawuono kokoth jare pogi go thumbene mago thumbi okoth inda kago thumbene mago thumbe inda onge moro moreyo thuma iwinjo Musa jakadala go thumbene onge moreyo thuma kata di Emma the same kago thumbene an mora moreyo onge kata di kanitie ng'amoreyo mare ng'ane maris complain ineno to ing'ene kaka for example ng'at chaka di kata for example ng'at biro gocho kaka sanero kaka kinyo kodhi re pogocho nyandiwa ere kaka dang' awach ni koro na gin dabed na mar late na kodhi ando ka panga nyandiwa no chieng' machielo ko kodho gocho de agochi. Okay, now gik miwacho gi eki inyalo mana ketonwa matin momakore koda wach mag samoro kecha penji ni iwacho ni thum nigi juok. Achiel kuom gik mineno kata wan oko kaka fans mwaneno ka gima chal ka juok gin moko kuom gik mikwano gi dhogi kanyo ni samoro inyalo dhi go thum film ma ok ywagi samoro gimoro ng'ato inyalo paro gi pachi ngima to gibiro kiyo machines go machines no ka ngima amp no ko wang mixer ko wang gigo ten ngima tiya to gitamara tama ywak tutugo tu meka tudo gi pile. Samoro no chaka no ywak moduogo lenga koro gi ywak ok giti. Don samoro ja technical jagine technician mane unge mukia otudo ma. Koro matimore ni an kaka an. I'm technician mar machines go. An machines mazang ni na gigi otka. Machines an go ka sawa. An bi masanyo ka technician an mapuonjo. Gima sechaka dhi ma technician no situdo. Ma chaka dhi ma work ma disconnect everything. Okay. Ma chako tudo na. Koro ere gima nyisi kata ranyisi manyisi ni jathum wadwa ni to chal ni dhi ka juoga kata omakore gi weche mag yath mag piny. Gima nyalo nyisi ma komakore weche mag yath mag piny. Adonga na ka moko ni sei tago na yake gire kude gi. Okara yeye jogi wuotho kama. Okay, seche moko ni manyisi ajuoga go. Ajuoga kata gik mineno ka ji wache social media. In ka kodosh jasuba kineno tiwacho ni ng'ani to chal ni mulo ya. Koro inena ajuoga go. Namba 1. Yudo ka ajuoga no. Ajuoga kenda moko joma beyo. Kata nyicha recently moro yudo kama na goyo thum. To biro ni nena asemanyi to dakika mathin no. Osechako nyisa kaka jothume musi thiedho musi kora minyine wuoti na ng'iya. Koro kaka winjo kako kwano gi manyaka seche go adiera achiel kuom joma kwano go moro seche go oro ne gima ne timore Homa Bay. Ere kaka ning'eni na juoga donga ata juoga ta ng'eyo nikech ang'eyo kaka gik mag rwake mag thieth gi mag wuotho go e dendgi. Erokamano. Namba 1 ndi nyaka bangli moro miluongo na aminda moko osebadgi ka moro mar chuma moro kama. Koro fwenyna iseng'e kaka ne ajuoga koro fwenyna kaka ing'e jathum madhi ka juoga. Dong samora ajuoga ne mokoni. Onyalo nyisi. Dong samora ajuoga ne mopoka moko tine manya ji. Yudo samoro embe juoki bi bata ngi moko adwargi. Ajuoga ing'eni nyalo fwenye ni igo thum tin gi juogi. Samoro juoki ni peklo mare. Odene bi olombre kuomi kaso do wuok kodi to kodhi kodi kacha to do nyweso ni okaw nyota ni to dhi thiethogo. Okay. Inti dong nono maonge nyota. Erokamano ahinya. Now, chieng' moro nago thum, nago mbaka gi jothum mamoko mane chenro achiel. To no en jothum mosebudho ohangla ni kendo kuongo nu kata mano ohangla. Notiyo na gi statement moro ni kafaya kiwinjo jathum mawero ajuoga kata laktar mar ariyo mag pinygi to mano ng'at mamulo yien ka inyawacho anda para ni mano kiwacho kamano inyalo mana bedo kare but ing'eni gimogwenye go matin ing'eni ka fa inyalo bedo ajuoga kawuono tikone no dosa dwano mondo miyo iwera iting'na ilandna tijane. Okay. Ing'eni gigo pogore. Okay, ni wacho ng'ato kano sama daktari
Osama do ngamna kungo wero Osama. Osama the late no to anda kungo wero Osama. To sama an nangindo jabol. Jabol gi jogo ko uso ga yedhe tindara. An mane gima sibe kata nlak nyeto ka setime. En gi jomoko ma ji loro kama ma yadhe ni thiedho ameba, yadhe ni thiedho kama iwinjo gik bilago. Ich motimre kianade kia dichuo mok chung ma ich machalo bilago. Emana ka ne giuso. An ok ang'ende na juoga ma ng'ato nyalo diro ni ng'ato ne dhi miyo ng'ato yath. Koro bang'e no dongo ba winjo kuduogo were kendo thicho be were but gima nang'ega niya ne en be fan mar jothum. To nero milo thumbe mar udhore mabudhe. Kidi Osama kadi kawi tero kata kama ne ema jara mono negoshi ema ing'e nego thumbe ma ndalo kaka sam no chako cho ji ni pinyo to thumbe kata mielo nam. To kane go makasore kalengala ka kia ng'ogene tiro ka dhano mielo masawa sawa. Koro ji ne pinyo mane koro Osama thumbe mane madhi mos machalo rumba ka ok no mielga. Ohero gik miwinje nungo. Okay. Magi gik manohero ga. Now, Kano fwenyo nyako thumbe lano. Mano Osama se omiyo na pesa ne abedi gol na thum diwera. Kwa hivyo koro okanyal wacho ni ka onge tudruok moro mane in go kode. An kaka atonge okano poni ne en doctor no thiedho ji. To sama kar noko thiedha ato no we yawe adnon ba kata kama na kwa yath kata buru mana matin no miado ne onge. Now, ketwa mana matin komakore koda ler ewi weche ma itiyo godo e thum kaka jathum mar ohangla mar mondo mi kik obed thum moro ma samoro ka ji owinjo to dino iti ka gin gi joma giluoro. Ing'eni gima gini ochakore kaluwore gi luor ma in gi dala it depends gi dala miaye kaka nidongo to kane in ng'at moro maonge gi luor cha to kata mbele ni kaka imedo bedo maduong' onge kaka yath ok nyal riek ka duong' nyaka chak mana riek otin. Dala wa ka wan weche midwanyo ne wadongo ka waonge go. Ariyo asewacho ni chien kuchocho ni ahero weche moko mag Kristo gi. Koro weche na mag Kristo gi be ok chak yiena mondo mi achaka keta ng'owa weche maricho thumbena. Adek ang'e ni thum en gimi winjo nyaka gi mara. Nyaka jaduong' na winje nyaka ora. An nyaka ora wiya kuotgo. Kada wacho weche moko modwanyore mbele ora. Ok nena ma kata be mane samoro an ok baba wa nosetho. To mama wa to nitie. To kata dami mane an to lofan. En adiri mantie makende. Ne uja luore kata janyuol chiega to kata wad gi baba modong' e kor gweng' kata nyiek mama wa be modong' e kor mabaluongo ne minwa. Koro mae gima jothumba go oseketho godo gini nikech ka wawacho words moko to winjo wayiere weche moko mawacho nikech gino chalo na gima bedo gaseted. Gine thum is there. Kaka dang gazet nyalo go wach nyagol ni ma kawuono to gima ne macho on. To chako gole kawuono pod yude ka entiere. Okay. Chalo history moro. Koro kesa mwach weche moko modwanyore. Album ni mar Millicento mane oting'o wende machalo Millicento gi. Emi hit go ma ji ong'eyo. Na chako gi album mokwongo go thum mokwongo golo mokwongo. En album mana were mbade, Mbuyo Muto, Chieng' Nyarongo. But ne gin around thumbe auchiel Simba Charles de Jauriri. Ne gin thumbe auchiel. Katieko 1 week adoke recording. Agolo album awero Nyakonda Mudho, Millicento naomba picha yako, Franco Odhiambo kila mtu mkono juu, Kanye mawere Nyakwar Nyoka, Mavino Mondi Ngei, Maja Rudo Chwanyo be nobero kiria nyako no suku wiye. Flori. Okay. Koro thum makoro meyo kaso mar adek. Oloyo Mondi gi nyono, Nyakonda Mudha Nelson Mondi Juma. Kaso Sama Wuda Puoche, kasa wero Thicho mane former manager mara Rongo. Gimba wero gima thumbe kamago bende kenda auchiel. Gima dwa penjo e album makoro meyo ji ong'eyo Dosh Jasuba ahinya en mane oting'o wer mar Millicent Oloyo Mon gi nyono. Yes. Waunganisha gi e album mar Nyakonda Mudho cha. To gole video achiel. Okay. To kimanyo ki audio to kinyal yudo Oloyo Mon gi nyono e audio cha. Kane poni CD pod tiyo. Ber mane okelo ni ma inyalo siemo nyaka sani. Thumno kech wuotho kode kabisa nyaka Mombasa gini. Thumno namba achiel ing'eni sama nachako go thum ne pod an e Simba. Achako go thum ka pod an e Simba. To kendo na Simba moro matin. To tinde nyayudo ka tinde an gi dalana. Dalana ne thume monogere.
mana ng'iewo chiaye moko chon wanyalo mana puro gi iluongo nang'o dereba, wamako dereba e kwe moko mag jomoko, to nikech dala ne duong' ne ok anyal puro ne dala gi tinga te. Koro chuna ni nyaka to koro adog mondo atimre nade, ang'iew ang'owa chiaye. Mane mono kelo mondo achak ng'iew dhok mondo aketi diek moko, rombe, nikech dala okane dala mane maduong' mane ong'iew gi chiaye go chon. Koro somo nodhi manotieko gi. Iwinjo ka jaduong' dala be nosedhi. Ng'ene moko iwacho ni luwo bang' wuonegi. Awinji kiwacho kamano, moko luwo bang' wuonegi. Koro mane kaka ne ogi. Koro dala na ni seche moko yudo ka nyithindo bende wasepuonjo, moko tinde chien koni. Koro at least adhi ayudo matin, tiyudo ka ng'eny gi donjo mana e dala. Atimo mana kodgi 1, 2, 3 mag dala. Tinde ase gik mana ng'iewo nyaka sound system na. An gi thum moro kadhi e shop, tadhi magi marano. Kamano. Bende intiere koda samoro nyithindu moko ma pod ipuonjo e skul? Kata nyaka sani, kata moro nyori kanyo osiepna moro oro na nyaka basari moro from Nairobi. Intiere koda nyithindo adi ma meki ma intiere go dala ka? Jaoda maduong' ne nigi nyithindo 5. Jaoda mar ariyo nigi nyithindo 2. Jaoda mar adek nigi nyathi 1. Oseiko nyithindo 2 ka. Koro en gachiel mangima. Mano sawa kabisa. Koro samoro ibiro yudo ka ng'ato de gombo ng'eyo ni Odosh Jasuba komakore koda weche mag management mar thum. Bende nitie kama samoro management mar thum bedo ni in gi jo band to in gi manager osefelie kata osemiyi success, nikech thothne iwacho ni thoth jo thumbe ibiro yudo ka idwaro manager minyalo chiko ma gimiwacho ne monego bed nowinjo, kendo mae mineno kaka gimosemiyo thoth jo thumbe mag Ohangla gi fail kata gi chung kama gintiere no ok gi grow. Koro gima timore kane an gi manager mara the late Nelson Odhiambo, Othicho Wuod Rongo. To Othicho Wuod Rongo ne watimo go maber nikech nong'amo ng'eyo ne gima chalo kama inyalo tim, moko chon nyaka bi penja na we free mar timo gimoro amora mong'ene nyalo bedo ne the best. Kech before kapok andike tich ambe ne nitie kama nokonya. Nochako konya kane wan Mbita. To ne ok okonya no otie band kaka asa band manager. Koro mago emomiyo nadhi akawe an bende ma akone mera. Imbe chien kucho ni sandri koda, ok anyal weyi. Imbe koro wacham gini kaka nyithi ot. From there ne waloso shows. Nyaka ne jamano ne we tich kanye mane dok na chien ochako bedogo. Iwinjo. Mane mne dok chien, mane gimono dwa hinya nikech achiel ne jama chama ne namba weg beche mang'eny. Weg beche moko mne nigi namba ne, moko mane onge gi namba na. Mano timo kod tudruok ne onge gi namba na. Koro sama ng'acha kadwa manya samoro through en tembe seche moko divert calls nago omiyo jomoko. Iwinjo. Koro mane gima nokwongo dho chako hinya. Koro bang'e no I realized late ne onge kaka nyalo ling na rito ni weg beche manyaka to manya. Ko nyalo chako manyo gi. Ko nya chala ng'ama chako introduction manyien. Mana seae. Koro mane gima nokwongo chako hinya chien gi chien kucho. Achako timo koro management kaka manager ok ayudi. Watemo nyaka bwana moro mobiro nyaka dalo na kama ukasa kani mera aduna dhi Nairobi mdatiri Nairobi koro shows wadhi chako pango shows Nairobi to nyaka kunga tel. Koro gima chanda ka o pesa marimo ka nyithina mondo dhi go skul o mabei. Akoni pesa di okona. Bando biro nyaka jaode, ka jaode ywaka joka piwang' e chwer. Kano gikta alongo mna jawala. Ta uso ne ausa dienda kawo nyuok maduong' ta uso ne. Amiye pesa no. Modhi otimo godo weche nego eko. Koro oweya ni odhi timro nade odhi telo ndo pang na shows. Ma brother na moro sori ka omede 800, moro bochako omede 200. En kodhi. Mondo ochak manyo na show.
ochako manyo ne mre jathum modo moro mabene WhatsApp coming basande be ko tinde yudore Yeah. okaero ga lungo nying ji koro mana kaka nodhe kamano gi pesa na gonya ka gidienda gote ochacho sane kana neno kawuono kaneno ko chako manya gine Facebook maracha lakini geito ang'eni okanya dhi kode bere gi jasigi gi maen sawa in jathum mane oloso nyinge kendo loso sigana siemno moko kuom jothumbe ma samoro sani inyalo siemo ni ma tij lweta man mapuonjo thum kata ma owuok e bandno. Erokamano. Kachako go thum kijana mokwongo en Eli Toto mana ka ne Simba naka mano tich lweta. Eli Toto kowuok Kawanga Jakolando. Kawanga odhi ka ne Matiri. Mano an mosekungo agi kuma geka kaso dhi Kawanga mabe nan luongo nyaka uma yieta mul ja keyboard neno mana wangu emotingo gi piki go ginya bud ngeri kitero gi Sindo. Aya koro mar ariyo kaona jalo udo chuonyo bin no chako dhi kama ndacho dhi ololale akia nikech nowuok kakoro gashi no dhi yaw band na winyo ne gin yo mar imbo usenge uwuok kuma ka mano ere flori nyango kere yana nyako no suko wiye mano no ai band naka kauna Dan Jakindu ogo chaero Dan no ai band naka kauna boy udo lando be ka de Orlando kono kata sane nyocho chako duogo watiyo kendo kode kanyocho sebedo gi bando ne mano aye bando naka wan ga boy ka pesa ne Lwanda Konyango nyocho wa mane bando naka e bana ni nyaka boy ka Salome nyocho an go mane bando naka koro jowa gota setemo bedo kod gi maber sani bende nti nyaka mane beno singiwer maber kendo wer maber kata mosigolo nyaka thumbe lakini is a keyboardist ukinyi mudrongo maja keyboard na sani an gide kijana machielo ni John Jakosoko bende chwatiego ma almost nyocha sana ko dio time golo moko karangira tenka kijana machielo be otieno be nyathi gwengwa ka eto nja winjo ngo dhi kodongo swag koro mago te nyithindo tieno tagolo makate de mandaska machaka puonjo thum sani koro nyaka wero nyalo wer to mostly ka ne bana kata nyoga ajawa. Tina gi kamera ni endi mar mondo mi imiya wach moro mogika inyanya komakore koda future mari e thum nikech thum pok iweyo ka achiel koda samoro kama inene thum mar ohangla e bwo higni 10 mabiro. Bwo higni 10 mabiro to koro kana ko ohangla dhi bedo ohangla nikech koro sane ma ji thum oserumo ne ji wacho ma weche moko kony koro nyithindo madhi biro mbele kata dhi wachano ka ng'ato wacho wach marach dwanyo thum ok ane ko angla mbele kaka dhi rumo nikech man number 1 ji odhi oyo angla ne ing'eni ka gino osedhi bedo mang'eny mit ne bo serumo mano masane kata sane kata an sama wuoyo koni adhi thum adhi golo sane adhi go nyaka gi gita dong ma endi en yo mar yuto manyiso ni idwaro nubed mana ji matin manyalo yuto to jomoko kik gine kata ng'ato dong neno ndalo machon ne wan gi benga ting'eni wanyagi Lingala bongo ne nitie thum nitie tes mopogore opogore lakini kaka sani ko jodhi okawe tiende ni po igoye nyaka gi joma koro pod onge gi lony gima temo wacho igoye joni kino hana nobed gi band ne nyaka mbod unjo be ni pod kata bede tiegruok kata bangi kata bich nyose yawo band ng'ano ne gi band koro dhiru kaka gino osedhi bedo koro common koro mbele ni ka odhi bedo monge gi ndhadhu emomiyo sani ng'eni sani ohangla ma sani odong' sani ka ok iwuoyo e dug dhano to mano thumino ng'ama dwa ng'iewo onge be ok dwa miele to mitumo momakore gi dug dhano tiwinj maka bas mane mosepik. Erokamano ahinya. Asante sana. Ei jogi gite ubentie ma ok iloso ne thum. Joge madago gi? Yes. Onge. Gite. Joge loso ne gi thum te. Erokamano. Tena da kodgi kuoli mokada achwori ka ni ane moko herane mokane moher. Gite oher gite. Kise ka ng'ato bi golo dalo ibi dago dalani. Nyaka koro ikete ni ohere. Kwa hivyo wan gi Zaina mano ulos ne thum do. Mabawe Miss County. Asewere gi thumbi adek. Ene Miss County. Kasto wan gi Millicento. Alafu wantire gi Nyakati Wenga. Dong maga dek. Inga ng'wen. Kato gi Masi.
Gimasi. Kwa big nija katwenga tu ungedala ka. Yes. Osebudho ko karibu zane almost maybe 5 years ka wasebedo kode. Wuodu moro na nyona tuma nyathi Josuba. Tumo juogi biro nega weri nyaber. To nyajo moko tingini aeri masi mama. Karango mobet machwenyo chunyi koda masi. Ni weche thoth machando chunya kasami yonge. Lando riti singo mane wasingo ni biro ika. Ane bende aritie marana biro iki. Osheri yo. Kawa kamari. Abenda dundo na kawi. Nilando kawa kamari. Silemba dundo na kawi. Olando kawa kamari. Abenda dundo na kawi. Olando kawa kamari. Silemba dundo na kawi. Okay, sawa sawa. Erokamano ahinya nyakwara mogi kanyo bende mawacho ni mae giko mar chenro ma kawuono ni endi mar ng'e jothumbe wagomba kaka endi koda Odosh Jasuba wabiro nyaka e dalane. Jathum ber mantiere koda dalane kendo marwakowa nyaka e dala. Gwenge mag Suba gi eki osegolo jothumbe mathoth ahinya. Mana kaka ni winjo kanyo endo nyi Papa Jegi ni wuok koni, Odosh Jasuba ni koni. Gi koni gin mang'eny. Osogo winjo gini magi roots gi kaachiel koda mamoko mathoth. Nyinga en Solomon Atito Kafaya, elo producer mara Alex Abado, kaachiel koda japicha Steve Shitera, kanyakla koda Hebron, kaachiel koda jachinj picha gi eki iluongo ni Dana Olonde, Uriti Masani. Pap. Hey, mano modu mai kod wendo akoto. Amano modu Clarissa arwa wendo.
mose Pamela Chieng Marigi Judy. Achalo mako solo betu mojo, yo mami fade, achalo mako solo betu